Erokamano uru kendo kuom doge video mag kawuono. Kapo nono ni in wendo e channel wani, an host maru Nyasiaya from Siaya 254. Kinyalo neno ama Luo Piana. Luo is not a tribe, Luo is a lifestyle. Koro kamora mora miwuoch kaka intiere, aduoko ni erokamano kendo feel at home, enjoy the video. Kawuono wadawuoye wach moro matin. Wanie rito udi the next episode. Rito udi episodes nitiere playlist. Koro kapo nono ne dwaro catch up mondo inen kuma nwachako godo episode 1 mar rito udi, to dhi e channel na kanyo ticheck playlist tibiro neno rito udi. Koro inyalo watch all the episodes. Rito udi kae wa discuss ga mana weche mag dak gi weche mag dongruok, wariwo paro kendo wachoko paro. To gimoro amora ma wache channel ni, magi gin opinions maga kendo ok apply to the general public. Ng'ato ka ng'ato paro ga gik moko mopogore kata nigi opinion mopogore, koro magi gin meka kaka aneno gik moko. Koro in be nyalo we comment section kanyo your perspective kata gi kaka ineno, kata kipingo kata kiyie gi weche ma wacho kawuono. Topic ma kawuono ma wadawuoye ni en ni hera ok chun. Hera ok chun. Iwacho ga ni hera remo. Nitiere nyaka jathum mowero ni hera remo. Hera en gima biro kende. En feeling. Feeling en gima iwinjo. Ok en gima ng'ato biro to chuni godo ni ero. Koro asekelo ni Nyasiaya. Dhi uru mondo weru. Obiro ni ya. Iromo gi Nyasiaya kata ineno Nyasiaya. Tineno ka en attractive kata ineno ka nitiere gimoro kuome momori. Kata nitiere gimoro mi feel ma in gi feeling iwacho ni nyako ni to en nyako maber. Ama wuod Luo ni to en wuoyi maber. Koro gimomiyo awacho ni hera ok chun. Nitiere ji mang'eny moseyudore e relationship moko makoro kata kaka giwuoge nyalo tamogi. Sani wan gi thuolo mar yiero. Chon ni yieronwa kata ni gamowa. Idhi ka wayu moro to ka wayuno idhi tigamie. Kata ka nidhi limo dau to nitiere wuod Luo moro kanyo masingo monego bed ni nyombo tikelo. Ikelo ni kanyo to kendi to udak to be ji ne dak maber. Lakini sani wan gi thuolo mar yiero. Ka ng'ato biro seri kata idhi sero ng'ato, ng'ano nyalo yie kata nyalo tamore. Depending on kaka otimore nade, kaka ofeel. Seche muloso, seche ma un pamoja, seche ma un close, ibiro winja ka feeling mar attraction no biro. Ma usewinjoru mochopo kama koro ubet. Koro nitiere jok moko ma seche ma uchako relationship kata uchako ng'eruok, uchako ng'iyo gi ng'eyoruok, to ichako neno kido moko mokidwar kuom ng'ani. To nikech ng'ani othreteni kata nikech samoro isebedo ga kendi for a long time makoro nyocha in lonely, koro iwacho ni we atim ang'owa, we avumilia. To kuvumilia ni onyuolo stress, to onyuolo depression, to onyuolo gik magalagala. Koro inyalo end up ni timo gik mahinyo kata mana dendi iwuon. Hera ok chun. Kapo nono ni in gi ng'ato to ng'atno ok oheri, we sari kuom ng'ato nyalo negi. Kata koko negi tinyalo tho. Stress biro negi. Gik mang'eny biro negi. Ng'at moheri ok bitimo ni gik ma chwanyi kata gik manyalo miyo chunyi ok mor. Nitiere muma mondiki Jo-Korintho 13 mawacho ni, akiaye gi dholuo yaw, ing'e ni memory verse be nowacho mana gi Kisungu. Love is kind, love is generous, love does not want for itself, love, yani hera en gima mit, inyalo dhi some. Koro ng'at moheri ok nyal timo gik moko mamiyo chunyi chwanyore kata manyalo miyo gik, yani ok onyal timo gik machayi, gik manyisa chaya kuomi. Koro ka nitiere gik ma ng'ato timoni, kata kapo nono ni pod udet kata pok udak, kata kisedak gi ng'ato, nitiere timbe tu moko mag achaya ma ng'at moheri ok nyal timo ang'owa, ok nyal timore ni. Koro kik wachunuru hera. To kihero ng'ato
to rit ng'ani maber, timne gik mamore, kendo imiyo obed gi chuny mamor, chuny mabuonjo, chuny mohero ji. Ing'eni ka seche ma ng'ato mor, to ot omor, to ngima be koro bedo mamit. Nikech ot komor, ka en ot momor, ot ma hera nitiere, omera kata mana kisetieko tich, igombo mana ni koro ichop e ot, idonje e ot ma mor nitiere no. Nikech mor miyo ji chunygi bedo mayom kendo mit. Koro jokama, kik wachunuru hera. Kihero ng'ato, to timne tima ng'atno maber. To kok idwar ng'ato, bet gi ng'ato ken gimichuni godo. Koro kiseyudi bet gi ng'ato, to onge tiende chak ketho nying ng'ato, kata chak wuoyo ni an kwanza nochuna kode, an be nokadware, an be kia ang'owa. Apana. Ibet gi ng'ato nikech iyie bet gi ng'ano, isehere. To kisehero ng'ato, her ng'ato gi gimoro amora kuome, timbege magalagala, timbege mabeyo. Herano nyalo miyo kata ng'at magalagala loko timbege bedo mabeyo. Nikech hera en gima ber. Koro kisehero ng'ato, tihere te. Ok iwach ni koro aheri lakini ok ahero ma, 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 ok ahero ma. Mok ihero go, influence ng'ani mondo change. Nikech ng'eni seche misehero ng'ato, to ng'eyo maber ni, awach kata ni ok ihero yani aheri, to in ng'at ma lil kata ng'at ma nywandore. Koro being na heri, there's a way manyalo nyisi ni nywandruok ni no ok mora in a good way. To nikech ifeel na heri, ibiro change, loko, ler, itemo, ok ni nikech idwaro, but nikech ing'eyo na timre nade. Ing'eyo ni aheri, kikendo dhako mokia tedo, ting'e tedo, to nisehere, puonj mama ni tedo, we kuodo wiye kama ji nitiere. To in be, kikendo dichuo ma hygiene ne rach to lil, puonj ng'ani ler, luok ne wuod luok, kose donjo ket ne pi oluokre godo mondo bed smart. Jadhako be nang'owa ruoth. Koro jonani, to ng'ane ni nyaka nyocha nyombi tindo oler mana den. Koro mano e gima timore, mano en pacha e weche mag ang'owa hera. Lakini hera ok chuno, ok nyachuni mondo iher ng'ato, in be ok nyachunori hero ng'ato. Hera en gima bira kende. Koro ka chunyi ok ohero ng'ato, to kik iwe ng'ano par ni here to kihere. Koro kik iwuond be ng'ato. Ng'eni nitiere jok moko ma be jo miriambo kabisa. Owuondi ni oheri ahera kabisa, oheri. Ma in be feel no heri adier. Michako gede gini, migede relationship ni, mikete chunyi ma e pachi, ma e future, ma e gimoro amora. Yani king'iyo future, to mano kende gimineno. Wuod luo ne mineno. Nyar luo no emineno. To kare ng'ani ting'e ni ok oheri, en opima wiyi, opas kodi time. In kaka ng'o iluonge nang'o mid break moro mathis cha. In iparo ni in lunch, to kare in ang'o short break. Koro, kokihero ng'ato, onge tiende mondo iketh ne ng'ato sa. Unyalo beda friendship kanyo, lakini koro gik moko mag future, kik upang together kiseng'e ni ng'ani is not part of your future. Kik wawuondre uru, hera ok chon, mondo wa form good relationships, makelo dongruok, makelo gweth, makelo mor, makata ka jodala neno, kata friends gi oneno, to neno ni mae en gima ber. To jambo la muhimu, kik ichunri kuom ng'ato. Ka ng'ato ok oheri, walk away. To ka ng'ato heri, to in be reciprocate, in be chiw herani, in be nyis herani. Koro kik ibed ni in koro receive, in idwa mana no heri, in idwa mana no desi, to you are not doing anything, and ibro hold. Koro it is a two-way traffic. Ihero ng'ato, to ng'ato heri, kaso timoru nade? Uheroru. Kuseheroru, you live happily ever after. Be nitiere hera moko chuno ni nyaka ji kendre. Nitiere hera makelo be beautiful friendship. From this friendship, connections biro, from connections, business deals. Yani unyalo timo gik mang'eny makelo dongruok. Ok ochuno ni hera nyaka lead to marriage. Hera nyalo kelo gik mang'eny, nyalo kelo dongruok. Koro kawuono awewu ni udag gi hera kendo uheru. Otherwise, ero uru kamano kuom watching. An poda gonu ero kamano kabisa. Nikech so many new people, so many new subscribers maseneno ka
Kendo appreciate you te. Subscribers manyien ute. Ok anyal luongo nyingu te name by name mondo mi shout out. Lakin from the bottom of my heart, all our new subscribers, shout out to you. To jok mane chako wuoth kodo e wuodhni from the time mane wan at 10 subscribers nyaka sani. Un be ang'eyo u kendo aduoko nu erokamano maduong' kabisa. Next month en dwe mar 2 wan e Valentine. Ka in gi ng'at mihero to chak ikori chon to itreate maber kendo imiyo feel loved. Erokamano. Bye.